Matin to county ma Homa Bay wawinjane kaka jafwambo marwa George Bati dhi nyime gi twak gi jogo moyuoro nyasi mar Madaraka. Homa Bay ka is a very big thing. Ma gima duong' kabisa kabisa kabisa. Kaka jatelo, nyisi ni ang'o mowinjo bed ni timore mondo weche moko ma samoro nyalo bet ni omoko malo ochop machiegni? Bi iwacho ni lobbying gi tiyo gi kumoro achiel gi the bigger government. Mano e kuma wantie. Nikech ok adwa wuondi. Gima sirikal maduong' otimo ka giriwre gi sirikand county ma Homa Bay lich pok notimore. Koro ka watiyo kumoro achiel gi sirikal manitie tiyudo ka gikwa dhi mapiyo. Mano e gima wadwaro. Onge gima telo en telo mar dongruok to mae e dongruok ma waneno ka. Jopiny giwegi ma samoro nyalo bedo gi paro mopogore kata magombo mondo mi ka Wachgi, wachgi. Ka in gi pachi moro mopogore, wachni. Wan wachimo mbele to mbele en mar development. Mano e kuma wantie. Wan wadwa ni dongruok obed e gweng'wa ka. An onyuola Homa Bay ka. Nineno Homa Bay paya cha kaka ne chal. Ne kanyo koro ituome pi to jok moko luoko sende kanyo ne kaka kanyo chal. Sani koro meli dwa chako duogo kae. Kane watindo ne nitie meli mane iluongo na Lesters. Mane ya Miuru Bay to go Mbita to go Homa Bay to dhi Kisumu. Meli no dhi duogo. Mano e gik mwadwaro. Iwinjo? Ne kuma minewa sani koro use rech. Modern market. Ok okete wi oringi moro mochido kanyo ero. Kacha sani koro en kuma ber ma rech chwakre kacha. Rusinga Ring Road ne omako Suba South nyaka Suba North. Nosetimre kanye? Podi mae dongruok, mae dongruok. Tadwa kono governors mamoko ma Homa manini ma gweng'wa ka. Ok wadwa ringo mang'eny. Chikri achika gi sirikal. Iyud mit sirikal. An aonge wach, we adonji. Donji, donji. Happy Madaraka Day. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi, nyaka gie sani mago mana moko kuom jotelo mwasebedo kwa